chenro mar ndikruok mar jolut ombulu ne king'yo gwenge magwa kaka gwenge magwa makalu kaka jasiasa bende nwamiye maino madwarore. Sharon, good morning. Piche maber. Kwa ng'iyo numbers mekwa, aparo ne wachako maber ahinya. The first 21 days ne wan kod only 100,000 people. Then wamedo jiwo jogwa through different formations. Mantie ngao, nitie josiasa, nitie professionals. Bapa waloro at 189. So IBC ne ng'iyo no wabed 246. Koro nego bed na wang'iyo no wanya tero gini mbele marom nadi. Nikech ka ng'iyo numbers mekwa, in terms of numbers, absolute numbers, Alego Songa, Oyombo, 13,000, 12,265. So, Nikecha, Mheshimiwa Tandi is my friend. He was in the US, I think, when this thing started. Could go to watch when you say data, Kachan allows on behalf of professionals Mokomwati Yokodo in terms of civic educations, Kataka Watero Jogwambele. Cannot do it when you say data, Penny Anto ZB. Alego Chalnadi. Alego Dimaraj. Alego ni bottom kucha in terms of you more expect. To digweng. Ko digweng to wachen gini koro nyaka team nyaka bedi top 1 or top 5. Ko absolute numbers Alego Songo Yombo. But in terms of percentage target Rongo Yombo. Koro gigi mostly gitimen ke effort magitimo outside of the system. Enu ang'iyo na ang'o nyatimo mondo jogo ka kura. Group one gono is a team of about 21 to 90% are engineers. And we chew data. Wangi data to wangin ang'o monego timre. Instead of timo road show wangin gweng mane mondo gobeni gikawe kura. Nikecha post Raila, it means that power maro debate numbers mo go as voters. And that is extremely important kwa dimbele. Koro, we also have different government agencies. New Aloro, the continuous enhanced Nyoro, but continuous still goes on. So the next 100 days, the 4.7 million voters, Mekonagi, most scientifically are existing. We want them to be on the ballot. Mondo Kwachopo, you want to negotiate as a people. Because what one siasa wadu ko piny matin to jogwa register. Mondo wabed kod silaha mar negotiating for power. King'iyo ng'eny seche moko jo siasa wacho no joluo goga kura. But facts are existent. Facts in TA. We average 71% for the 4 Luo counties in the last elections, 2022. And all the 4 Luo counties were in top 10. It means Shida Marwa oken gokura. Shida Marwa en kao mbulu. Kwa ng'iyo 2022 kane wa the election, ne wan kod 2.2 million registered voters. Ipiny maronani. Mano Migori, Homa Bay, Kisumu, and Siaya. To kwa ng'iyo joma nenen kod ID, to neko kao mbulu, ne gin 1.2 million. Kwa medo mago 3.4. Sani wang'iyo, jadi mosebet adult. Ng'ente ji mosechopo higni 50 to ngombulu. Wang'iyo ji adults mekonagi ma onge kod giongo ID. Manyiso nyaka ikaw ID, then gikaw mbulu. Gin about 1 million. Mano chopo 4.4. Bang mano to wang'iyo jogwa ma okodak Migori, okidak Homa Bay, okidak Siaya, okidak Kisumu. Gitiyo kukucha. Kwa diki ya mkucha, ngama loso mtoka
maber mogik, ng'ama go randa maber en nagi. Kwadhi Nairobi jogwa ni kacha, kwadhi Mombasa jogwa ni kacha, kwadhi Kericho jogwa pono tai kata. Koro mano waketo at around 300,000. Mawan with facts and data, wangeno nagi ni 4.7 million votes. Kane wagoyo kura 71%, it means kane wadhi table, ne wago kura mar $1,500,000. Sani kwachopo 4.7, it means ne kawadhi with the same turnout, wadhi table kod 3.5 million. Okotam ngata negotiate. In terms of life, as a youth, you can negotiate. As an old man, you can negotiate. As a woman, you can negotiate. As a Samburu, you can negotiate. As a lawyer, you can negotiate. As a lawyer, you can negotiate. So what they negotiate nade? Kaja wako ka umbolo. Kuro we are really pushing mondo jogo ka umbolo, mondo gino wabedi we table. Sama kuro wadi table mangato chung and everything else. Tuwaje nubwana, 1 to 1 goma. Okino daka obikumokote, lakini we deserve this. Erokamano ahinya. Wacho ni wabiro bedo kwa negotiate nade ka koro kata mana ombulu